thuolo mabende isebedo kanyo ka in bende koro kiloso kaka jal mosebedo ka neno Ramogi TV e gigi duto, puonj makare ma wachiwo e kidienje mopogore opogore e chenro mag Ramogi TV. Kasongwan kuomi. Okay. Cleophas na chako baingisi ni anga natimoga chenro ga make acting kapok adonje program mar Nyakochia natimoga chenro ga make acting Kisumo ka. Adwa ngisi Cleophas ni e Kenya mangima onge kama ntiere jotugo mabeyo kata actors mabeyo kata film makers mabeyo kaka Luoland. Kaka Luoland ka. Tingeni an kaka na act ka ane mana yudo opportunity ngata achiel muluongo Nairobi mondo odonje program mar Nyakochia. Tingeni kana donje program mar Nyakochia to ne an gosiepe mang'eny kabisa mane wakt ga gochon Kisumo ka ntie mane beyo moinga film makers mabeyo manigi stories mabeyo to jogene nigi nyaka scripts magisetimo, films magisetimo, feature films mek dholuo manigi storylines mabeyo magisetimo to negi kano mane udi kuma negi tere ni onge. Iro ni ngato shoot film maber kama tere onge ginyo kano mane ot kipenje ni eto sinembi cha itero kanye ni koro dateri kanye ka tero oko na uso to be piracy be obaranda sika. Koro an gima ne Ramogi did mano mora ka nasedonjo kocho nikech koro anji tene blame banini sechopo koni to wanda kiluongwa sechopo amba gisoge ni ana aonge ngufu mar luongo ngato in this program, but Ramogi TV no surprise wa ka chieng' moro waneno program mar Winam Cinema. Winam Cinema program makoro gikelo ni any film maker nyalo kelo film ne to bedo aired kacha so long as jo maed program mar Winam Cinema ose watch moneno ko ber to gikawe, then ok gikawe nono, they pay you for that your program. Mae gima no mora kabisa nikech jine ywak bana wanyalo chopo Ramogi TV nade, wanyalo chopo Ramogi TV nade to Ramogi TV no go kwano mowacho niya ere kaka wanyalo reach other film makers. Negi kawo nafas gi magiloso segment moro mar Winam Cinema to Nyasaye notele maber Winam Cinema kane chake to program na mar Jadolo Mbotocha was the first program to be aired kanyo indo. Koro mano no mora kabisa tinde most of film makers kata mana actors mek joluo oyudo opportunity kama ginyalo air films mane gisekete udi sani gigole udi gitere Ramogi TV bedo aired every Sunday. Mane gima mora kabisa gi Ramogi TV gima gisetimo 2 years ni gitimo ne wasani mek joluo sani okonyore maber kabisa giyude platform maber maginyalo air films gi. Inyalo shoot kata film kimnge maber ni film ni kata katiyo gi kata mana alufe makama kata 20,000 kama tatimu this film adi ntie platform kama di tere Ramogi TV mamba de yude gimoro madok konyora ge ot. Magi mose chandwa wan kaka wasani sana. Muso wasani mek joluo wase inyore sana, but Ramogi TV no biro mokonyonwa gini masani untie kuma other actors nyalo kete programs gi magi shoot oko. Mane wacho na nyaka songo ngene waduogo mondo watwag mathoth kotenore kod igni ariyo gi gisebedo yo machalo nade wakaw yo masani ka waduogo wakalo nyaka ote ma iseoro SMS kod mago mantiere Facebook mar Ramogi TV. Kikidhi mabor kete mana kae chenro mar mbako romo e Ramogi TV.